support magidwaro mondo gidhi mbele giti. Erokamano ahinya. Yes. Makanda commission cha kata Makanda selection panel cha. Yes. Jokana ni osara. Koro pesa mana gi jokana ichamo ka odhi ka nono. Nikai negen gi sitting alliance chairman ma selection committee ndiye pesa mana ido pile ka pile gi members te. Okalony maber kabisa weche mag kungo gi ngunya. But onge ng'at moro amora manyalo tiyo ne sirkal nono. Mano okafar ka nitie ng'ama osenyuol manyalo tiyo ne sirkal no. Koro it's upon jok mochung ne lony mar pesa mondo gi appraise makan before they pay the Makanda steel kech payment nyaka gichul tim nikech ne gitiyo ng'amo tiyo nyaka chul. Yes, koro it's upon them to sit down ito mi wacho ne timoni give us the documented proof ni adieri ndalo mi wacho gi nitiyo kaka nyalore to mano no emomiyo sani act manyien ni okay to the number of days kech ma gini ne gibeda no ne onge limitation ni okel gi the new act of 90 days ni gin no ne onge limitation mano momiyo ne take that long. Okay, yes. Erokamano ahinya.